Wang'ado nam wadhi Migori, jodak ma Kosege e sub-county ma Suna West dwaro mondo piny owacho mar county ma Migori oyawonegi kar thieth kata dispensary ma Kosege ma giwacho ni nyaka ne geri higni 5 mokadho pok ochako tich. Kaka jafwambo marwa Jojo malero gikoni gikalo achiedh nade weche thieth kaluwore ni chunogi ni nyaka giwuoth mabor ka gidhi manyo thieth. Osiptal kata dispensary mar Kosege mode sub-county ma Suna West en achiel kuom utego mag thieth mane oger kod 10 county ma Migori higni 5 mokalo obed nyaka sani koro pok ochako tich. Gedo mar osiptal ma Kosege ne okelo gen mathoth ne oganda ma osudo kamanyo thieth mabor, kata kamano geno ni koro pok ochopo. Gi law thieth nikech sani wadhi mana Migori, to Migori no watiyo gi fare mondwa nyuol e kor gweng' ka ginyuol mana e pap. Osiptal ni waseng'iyo ndalo mang'eny nyalo konyo, otamore konyowa nyaka kawuono. Stima kende onge. Ana kwayo kata intellectual opio wandaye. Stima onge gweng'ni, to magi gik manyochwa mor ni wadhi yudo. E seche magirito mondo koro 10 county ma Migori oyaw osiptal ni, jodak ma Kosege osebedo kalimo osiptal ni kendo keto ler kaluwore kod hera kaachiel kod geno magintiere godo kuom osiptal ni. Waneno ni mondo wayaw osiptandwa mondo wabeti mondo okonywa. Kaka osiptal chalo, osiptal oyugno. Sani olokore mana lodge ema ji ema ninde. Wawacho ni enough is enough. Osiptandni nogere higa 6 mokalo. Right now onge kata gima osetime. An awaka machiegni kabisa. Kendo nyocha ka machiegni ka jaodo nyuol. Ma nyathi otho. Made bed ni osiptandni tiyo. Nyathina dok otho. Jodagi ma Kosege ywago pek mayudo thieth kakoro gidwaro mondo koro 10 county ma Migori koro tima piyo mar yawo osiptal ni mondo giyud yot e yudo thieth. Seche mwatuo kaka an walawo Migori, to Migori boro ewo kaka wamkunge mutini. Koro kwadwa yiri ng'ama dikonywa. Osiptal ni nochake chon, to ne wan gi kwayo makende ne jo county government mondo mi osiptal ni tieke, mondo mi bed ni wanyalo yudo thieth kama chiegni. Kata mana mine manyuol inyalo yudo ni miyo gik manyuol nyake yo nikech osiptal onge. Kennedy Okinyi menyede gweng' ma Kosege wacho ni gitiyo kod omenda maromo Sh700 e yor wuoth ka gimanyo thieth e osiptende mamoko mayudore e gwenge kaka mago mag Kaler e sub-county ma Nyatike. Mon koting'o ich walago alawa nyaka piny Kaler gotieno ka mudho lel ka koth ochwe en chuodho ma piko go i piny. Kudhi ga piko, japiko dwaro Sh800 kidhi kono. 10 county ma Migori wacho chenro mar yawo kuonde thieth kata dispensary ma osekwamo kuom higni mathoth koro dhi nyime. Gavana ma Migori Ochilo Nyako mane wuoyo gwenge mag Kuria West juma mokalo bang' moko kuom jopiny ne kwayo mondo yawnegi achiel kuom ute thiethgi e gwenge mag Kuria West ne osingo ni ute thiethgi idhi yaw machiegni. Mimi ningependa kusema serikali ya jimbo hili ya Migori vile mmeomba tufungue hospitali ya hapa tutafanya. Serikali ya eneo hili vile kina mama wako hapa tunawatambua na sisi tunafanya kwa pamoja na viongozi wote. George Juma, Ramogi TV, Migori.